Yes. Joseph korka kori wang'e ni wantiere kod kembe mago maga commercial kachiel kod non commercial. To kwa ng'iyo non commercial wantiere kod 210 mago kembe magin non commercial e pacho kae. Ma mbalariany gin achiel kuom kembe ma kamago. To kinde mang'eny waseneno kwa iwacho ni mbalariany ahinya to mago mag piny owacho e pacho kae. Kinde mang'eny gikelo lal ahinya e pacho ka kalo ni losses ema gibede en kade mbalariany ma kamago kata bedo ni sirikal ema koro osebedo ka chwalo negi pesa. Kwa ng'iyo kata mbalariany ma pacho kae koro mane to nego be ni konyo yo machalo nade kalo ni gin bende gin achiel kuom wanyalo wacho ni gin nini migepe mag sirikal. Yes, wacho maber kendo ayie gi paro ma joga wacho ma joitegi owacho. Kang'iyo specifically wach mar mbalariany. Mbalariany kanya wacho in short gimomiyo mbalariany ka jopuonj otim puonj tiegruok kendo otim research and innovation. Oseyudre ni mbalariany mawango mang'eny sama watimo for example ng'ato dwaro timo kata research and some policy to mbalariany kaka kidhi ng'iyo moko timo kata agriculture. Why ang'o miyo kwati gi opportunities mag mbalariany kata mbalariany kuogo oko mondo miwa opportunities mar timo research gi. Ang'o miyo mbalariany wayo positions ko lalo oko ne private sector kata ne joma pinje ma oko to giwacho ni gingi capability mar timo research. It's opposite makoro mbalariany mago for example kama Kenya onengo wuog oko mondo gi create their own resources through alternative income generation activities. Nikech kipuonjo kata for example anasomo university mar Moi. Iyudo ka Moi kanyo onwaloso other than puonjo textile industry ni to gikelo kendo giloso textile giloso lewni mag textile dong mondo mi oket ni revenue generation. Kana dhi e piny mar Kisumu iyudo kama Maseno University Hotel Hospitality and Hotel Management. Kidhi Kisumu Hotel iyudo ka gin hotel magitiyogo mondo generate revenue. Kidhi Mombasa North Coast Hotel iyudo kamano gingo kanyo kendo medo supplement ne revenue. Koro iyudo ka jo mbalariany kinde mokalo ne gikawo mana ni education mabedo sponsored privately was their cash cow. And they closed negimo wangie ne nangowa opportunities manyam konyo gi kelo revenue. Koro gibiro gi shortfall kech gido mod magitimo koro gichulo msara. But then onge kama ogitigo opportunity magin godo mag laboratories and research maginya timo. Koro mano challenge ma wan godo kendo en ber kwa ng'iyo ni ere kaka mbalariany gibodo chimno gi create resources magin. Otherwise ibodo ka ogikony jopiny. Ni penjo chieng kata ni loro kembe gi ere impact magin go economy. And in king'iyo matuta ka joto wasewacho nitie kembe ma gichiwo services ma almost kowel wati jomoko to nya compromise service delivery kaka for example kaka research hospital teaching and referral hospitals for examples ma nirot sirikal nitie ma gikonyo wagodo e yore mamoko ko wen jopiny ok nyal afford cost